Odheno rochore apaya ma wuok Machakos kochomo wote kaluwore gi ng'anyo mar jopuonjre mag mbalariany ma Machakos mane ng'ur kaluwore gi kethruok mar arita kwe ma osebedo e mbalariany no. Komachielo jopuonj ma mbalariany ma Kabianga bende nobago ng'anyo ka giywago rem mar chopo dwaro margi mar chudo kaluwore gi winjruok mane giketo gi mbalariany no. Lydia Okeyo miyowa ler mathoth. Jopuonjre e mbalariany ma Machakos nobago ng'anyo manochoro chenro mag wuodhe e apaya ma Machakos kadhi wote. Jopuonjre go ne ywago rochruok mar arita kwe e mbalariany ma Machakos mosebedo ka kelo negi midhiero mokalo. Nochuno bila tiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopuonjre go manotimo kinda ka bayo bila mane temo kelo kwe gi kite. Komanda mar obila ma Machakos Isa Mohamud wacho ni moko kuom jopuonjrego mane temo mecho e yor ang'enge e kinde ng'anyono osemaki kama moko bende pod timo negi nonro. Some of the people are criminals and they want to take advantage and loot the supermarkets or the business in this town. We will not allow that. We will use full force of the law. And that's the time now we will see our true colors. If you want to demonstrate, come and make a request to the police station and we see what we are talking about. Lakini kama mtu ako na intention nyingine ya kuiba town, hiyo hatutakubali. Hiyo hatutakubali. Kamachielo chenro mag somo nobedo kod ng'ikruok e mbalariany ma Kabianga bang' jopuonj bago ng'anyo mamuol ka gisundo tend mbalariany no mondo mi ochop dwachgi. We have given management 7 days. Yes. At the expiry of 7 days, if management will not address the issues that are here, we will proceed to a strike. Yes, let our students know that. Jopuonj go magin jokanyo mag riwruok jotije mar Wasu wacho ni tend Kabianga oselewo chulo gi osara kuom kinde buora, tamore chulo omenda magaheri kod koso keto lwasi makare mar somo e kar tiegruok no. Whenever they pay our salaries, they deduct our pension, but they don't remit the same pension to our pension schemes. They deduct NSSF, they deduct NHIF, but when you walk to a hospital, you are told that your NHIF dues have not been paid for the last 3 or 4 months. Jopuonj go koro boko bago ng'anyo ponono ni tend Kabianga okoso chopo dwachgi e kinde mandalo 7 mabiro ka jalup chancellor ma Kabianga to oseo piny owacho mowacho ni okosebedo ka jolo ka tiegruok no kaka owinjore. Universities are underfunded. We are supposed to be funded through the DUC, differentiated unit costs, at 80%. Currently, the government, because of competing interest, is not able to do that. So we are getting lesser than the 80%, and that creates a problem in terms of implementation of our programs and projects, and that affects also the issue of staff welfare and their salaries and very many other things. Jopuonj go bende oyago nok mar jopuonj ka tiegruok no ka koro gi kwa piny owacho mondo med kwan jopuonj go mondo chenro mag puonj kik bed kod ng'ikruok. Lydia Okeyo, Ramogi TV.